ganario gi prario kod abich. Nyakoromogi odiochieng' ma kamae dwe mokalo oganda ne okuyo ka piny Kenya ne oyudo ote mar tho mar Raila Amolo Odinga kendo ringre mare nodonjo e pacho kae kinyi machalo kod ma dwe mokalo mar 10. Thuolo ni Nyakoromogi pod en kuyo to bende weche medo dhi nyime ka odiochieng' ma osekalo chien kata ndalo mokalo manok gi nyo ODM obago romo margi mar hingo higni 20 e gwenge ma kadho nam chumbi. Weche wuok twako betie. Iwacho ni gidongere ni dissenting voices kata duonde moko ma jomoko nyalo paro ni kiko it to king'iyo demokrasia to bende wacho ni mano e demokrasia ni nyaka bede jogo ma ogolo paro mopogore kod samoro chung' mar joma thoth. Diponi ma gima timore koso ODM chako bedo ga paka be Gin Kanyakla mane penjo maduong' koso apaka chako goyo ODM e twak manyo bedo e kinde rombe ma obedo Mombasa Nyakoromogi. Nitiere jomoko makoni weche mosetim kata lokruoke mosetim e telo mar ODM gin gik mitimo e tok pasia kamoro ma ji adeko betie kendo iwacho ni wach mar tero ODM nyalo yode e sirikal moko bende koni gin ok giyie godo. Diponi magi gin demokrasia koso apaka iduon bura. Nyakoromogi yiena mondo arwak wenda ni machiegni ok adwani awuo mathoth ahinya ok adhi mere konga ma kongo ma nyuoyo Nyakoromogi koro jo mametho gin wenda makelogi an ka gi Dr. Mark Matunga ma bende osechopo e studio ka. Dr. Mark Matunga machiegni ahinya. Erokamano Bati. An kod Brian Weke ma bende osechopo e studio ka. Brian machiegni. Erokamano Bati. Kasto kod Okango Fred machiegni nyawa. Erokamano. Acha kodu ne mauni ODM Matunga nowuok we ODM ndalo moko. Okange kod obro duoge koda kech jatend piny William Ruto nyoko ni nikech ne gine joma nochako ODM rembe ni e ODM koro ng'ama giseno duoge owe aweya en rembe ni e ODM. Matunga be nowuok e ODM akene rembe be podi e ODM lakini wawe monde matin. Weke gachiel kod Okango penjo maduong' en ni be ODM e kanyakla. Erokamano Bati, aduoko erokamano ahinya kuom jowinjowa. Mokwongo nyaka wang'e ni duond party moro amora party mochung' ne weche demokrasia kaka ODM nyaka bede kikruok ei party ma joma wacho kama jomoko wacho kama mane mit siasa ok ochuno nyaka winjore winja gimoro winjore awinja to gima duong' mogik en ni to jopiny to wacho ang'o tipenjo maber be Gin Kanyakla mane penjo mipenjo yes jowinjowa gi joneno an kipenja tabro duoki ni ODM party wa mawantie jowani Kanyakla nekech kuma ne Raila Amolo Odinga wewa no wewa kowacho ni ere kaka jowa dhi konyore kuom 10 point agenda cha okonyiso ni ine sirikal ionge sirikal mawatiyogo sani miluongo ni broad based ere kaka sirikal no dhi konyo jowa e weche gengo weche mibadhi miyo rowere tich konyo devolution keto ji e sirikal samitimo appointment to gi weche mamoko. Koro an kipenja gima Gladys Wanga Nyasuna wacho ka party chairperson to gima Oburu youth leader wacho ka party leader to gima Edwin Sifuna wacho ka SG wa ok opogore. Ji te dwaro mondo jowa oyud konyruok to kuma weche kikore en mana ni yo mane midhi lu to kani neno William Ruto ma founder mar ODM apani ne en member number 003 odhi Mombasa e nyasi mobagi mar ODM mane gi celebrate higni 20 nyaka ne ODM losi to wacho ni en onge ng'ama luonge e ODM en ODM yie odonjo kacha kurwako yellow to gi orange ochama mana machunga to gi orange. Koro an kipenja to wacho ni pogruok e paro ok en pogruok e wuoth kanyakla wanyalo dhi wuoth to pachwa opogore to gikone ni wabiro chopo kuma wadhie. Omiyo Raila Odinga kapok notho to nowacho ni Abati oseidho wi got to neno piny ong'iyo to ka ok nwachop kodu to waduto to wabiro chopo kuma Raila Amolo Odinga dwa ni jowa joluo chope odwa ni jowa chope sirikal. Omiyo na yie gi youth leader to gi Abdul Swamad ka giwacho ni higa 2027 ODM biro loso sirikal margi
ka giloso sirkal margi to ne giriwre gi jomoko ma giloso sirkal ginga e ODM ma giloso sirkal. Abro duoki. Yes. Ni neno William Ruto Mombasa. Ipa no dhi mana madho chai. William Ruto kano donjo Mombasa. No dhi odonjo ong'iyo yo modhi go 2027. Yono okalo e tier Orange House ter. Okay. To kokalo e tier Orange House to dhi to jo ODM emanie wang'ayo. William Ruto biro bedo candidate mar ODM ka okamano to biro loso coalition ODM kendo biro loyo. Mano e gima wacho ni. Weke. Ruto ni e ODM ter kendo yo ma tero Ruto Kanan kama ne Raila Amolo Odinga neno ni Orange House. Mano kalore kod okang' okan. Ng'eyo but wan kaka jo ODM gima timre sani en nitie two schools of thought. Paro ariyo. Paro gin adi? Ariyo. Wana jodonga ich machalo go kango gini gi brokers mang'eny ma gin ka gichiewo gin e serikal, ka ginindo gin jo serikal. Kata mak matunga bine nani mane kapo ngene poko wuwe poko adwa mule ento ang'e en ga ilonge ni Ajip chakre chon any government in power e chama mare penjo wacho ODM. Koro gima timre niya nitie jo manigi paro machon mar ODM to nitie jo manigi paro manyasani ma jo ODM. To kako kango gima nya yie kode ni wadhi winjre mbele ka brokers gi jodonga ich magin ka gichiew ni nyaka bede serikal ka gichiew yani no se usu wanyalodia ini dwan ni mondo kik ji wach ni ji ni e serikal ineno jakom kano tho be kane nongima nongiso ni pogiloso any agreement gi William Ruto. Mano cow that very clearly. Negiloso gimilongo ni MOU based on the 10-point agenda. To ngeni 10-point agenda ni maokango ngamu somo kendo ngama aero kendo ngeni ngama nigi capacity. To poko kao time oson 10-point agenda ni. 10-point agenda ni mae ODM. Kicheko chakre wachako ODM ma wachopo kama wachope ni 10-point agenda ni mawayi wako ga daily. Watch corruption ni kanyo. Watch devolution ni kanyo. Watch human rights ni kanyo. Watch governance ni kanyo. Yani jogi na wami yogi tol mondo gi chwe ngutgi gi konyrego koso gi konyrego. Watch bede serikal be onge ngama osetamre. Wabo bedo piny. To kata kidhi negotiate ni koro wuonu otho ibede udu ni koro idwa dhi ka jirani idimi dhi sari kwa jirani ni jirani ber ne walosuru wodwa wabeduru piny wajipanga walos campaign machinery then ngama do bedo kodwa piny ono ko bi manyo ngato sani wan gi 10-point agenda bana wasendiko gi jogi pod wang'iyo gi pod wacheko gi wadwa ni abati kada serikal mukaso wani yo wane serikal ing'eyo na weya serikal sani kaka wuyo kodi karo mak matunga kama wae stima onge kama ae kasugunga malo e got kucha stima pod onge. To that is the feeling in the entire Luo Nyanza. Gimwadwa ni ya joma ni serikal gi begi nyiso ni ya wane serikal adier. Raymond Omolo mani serikal PS sani ndiko polisi ndiko no GD ma kasugunga ndiko GD ma ambita ndiko GD ma mfangano ndiko GD ma korgingani mane magik bado winjo polisi undika di AP undika di chief undika di assistant chief undika di magik bado winjo then korudwa ngiswa ni weke wadhi maber wandiko polisi 1000 wandiko APs maromo kama wandiko kama maromo kama then koro wacho ni jodalawa wane serikal wadhi mbele gi jogi lakini kaka weche dhi podi iwacho nitiere brokers mo ng'agini miluongo ni brokers kata ming'eyo ma iwacho ni gin brokers koro in bati ng'amo somo kaka in ng'ama nigi capacity jafuambo gi keyo kaka in ino kide brokers kata ka bebede no ana kangi bokan ja ODM e mangisi ni ya kapo kineno brokers ni winjo ka wini nya Raila wacho ni ya ODM was not made in the bedroom or boardroom tigibi weko luoro kinyawacho Dr. Mark Matunga Gin Kanyakla king'iye gi kama intie insani ingeni but chaka gi studio kasani
wan go ODM B to gi ODM A. Koro se mi penja ni to bende gin kanyakla. Ok duoko e nitiere ka. Kata kapok wadhi Mombasa. Yes. To kidhi Mombasa tibiro yudo ka gin kanyakla. Kane pok jodhi Mombasa, ODM nok ni kanyakla. Sani ka ji ya Mombasa, ODM podok ni kanyakla. Tingeni okang'eyo kata ni okang'eyo Brian nochung ndalo moko ke nochung e ODM. Okango kapano sechung e ODM. Ana wuon asechung e ODM ka. Ma ang'eyo achulo certificate mar life member. Unge kuma nase revoke. In fact bende no winja check ni namba rasha enadi. Koro ogeya wacho ni gin jo ODM mohinga. Nikech ane mana sendiko life membership bar certificate mar ODM. Ma chulo pesa ba keto kanyo. Mana ena kanyo nyaka chieng' atho. Onge ng'ama gola. To ok mona mana kineno President Ruto bende nyodhi oyango ne ji ayanga ni ODM ni one man founder members. Koro gimoro ni rwaka e ODM kata ni abiro manyi e ODM no. Mano we will. Baka mane kuma pach Brian nitiere to beta koro weche pro chande mbele ka. Tado mondo mi wangi wach Mombasa nikech mane gimi penjo maduong' ni ODM sani ja igni 20 to bende gin kanyakla. Na wacho ga gimoro ka be poda medo wache. Ni ODM en Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga en ODM. Koda obedo ni pod ngima kata obedo ni Nyasaye nyose kawe kamano. Mane ODM. Magara inendo ngata manyo wuoyo e ODM kacha, Mombasa kacha. Mano e kuma notimango ne giluorore. Tado ni mondo mingi malongo ni to kanyo ji ni Mombasa. Ng'ama ne onge. Mane gimo winjo okongo ngi. Weri gik ma Brian wacho gi. Bende moko do ni chiko iti ne once in a while chiko iti gi mokango wacho. Brian to koke moero. Ngini to ng'ama nyo ni kacha to ng'ama nyo onge. Mano namba 1. Chaki ngini ya ni to ng'ama nyo wuoyo to nyo wachango. Kichako ng'iyo kata in wuon kipenjori inyalo penjo ni to oburu nyo wachango kata mana nyongo nyo wachango. In fact jariyo manu wuoyo Mombasa en President Ruto to gi Winnie Odinga. Mage jok mawinjo chiki to nyogi wachango. Nango Winnie onge gi party position. To ingeni doni simo kimbi chiko ite mondo ke fwambe kaitike. No iwacho ni jok nyisi maber. Yes. Ni ODM enango. Wacho ni ODM en Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga en ODM. Jariyo mikwano ninyo wuoyo onge Raila. No to emo bedo mondo mi ichiki iti malongo. Iske malongo Winnie Odinga. Ang'eyo gumi alungo Winnie Odinga. Okay. Makadi chiko iti di neno gimoro kanyo ni kare Winnie ni ntiere ka manyiso ni o represent Raila. Okay. To ng'ama no winjo bed kanyo en Mama Aida Odinga. En ema no winjo bed kanyo. Monde koro ka weche mag celebration mar party number 1. Mar ariyo weche mag rapar manyitimo mar honoring Raila Amolo Odinga. Kaito mar adek ing'eyo ni ka gimoro timore kaka nyo timore mar Raila Amolo Odinga manyo wuon party kendo offices manyo obed Chunga House, obed Raila Odinga Center, obed Jof kuond go offices mag Raila nitiere. Maka gimoro timore kaka Raila nyothono. Ng'ama dhi cheko office Raila magol gige Raila e office mage ma personal kaito weyo mag party en Mama Aida Odinga. Penjire ni mano bende osetimore. Kaito chaking'e gimoro niya. Ni kana wacho ni party en Raila Amolo Odinga party. Manyiso ni nitiere kaka family mar Raila. Nikech tabu maduong' makoro biro ka nyoro jotelo moko chamo kiapo. Ochamo muma. Ting'e ni ODM ka ne poko chame muma.
Isi manyogi chamo muma. Kanye mari warag Brian kende matin. Manyogi chamo muma ni ngama chano yerogi. No yergi kamanade. Emo miya keli back to Chikoiti ni wini nyo wachango. Okay. Nyo wacho nea. Ni yero motemka. Okini yero makare. Jodogir jo peny. Modekod tim yero. Mar jotelo mag ODM. Manyiso ni kanyo pogruok nitiere maduong' kabisa kendo pogruok ochakore mana gi Odinga ka. Mamano bende gima nyaka ichike iti. To kata koko chakore gi kanyo to nyaka ung'e ni custodian mag property mag estate mar Raila en nga. Ok gin jok manyo nitiere Mombasa. Koro nyaka uche gidi malongo nikech wach mapudi biro ka. Yes. Wawa jogi gaga koko ka. Okay. Wach moro biro mbele ka Chikiti ni wini nyo wachango to buru nyo duoke nade to Ruto nyo wachango. Iwinjo but. Yes. Gima Mark Matunga wacho no to mana kare. Lakini adieri makende en ni ei party mar ODM nitiere tungruok kid joma tindo to gi jotene. Joma tindo neno ni masagi. To joma tindo ka neno ni gin gi ji. Koro mondo ji odhi yiero, joma tindo yiero joma tindo wetegi. To jotene wacho ni wane transition, dikisungu wacho wane transition, tie kumwadhiye. We wago uru loka cha mondi, mondo wenu gini di. Mani gima Mark Matunga wacho, eweche mang'eny. To an, gima Mark Matunga wacho. Ka penji, weke nyiero panien gi wach moro. Weke dong winjo kama Matunga ng'e wacho ni jobi. Mondi dhiye bi nyaki kuonge koro wan Okay. Koro we uwo. Okay. Penjo en ni bende jomi wacho ni dwak ng'ado ji loka cha. Oikore mar timo mano. Koso en aneno ka giikore. Mane weke wacho ni nitiere jochumbu moko iye ka. Aneno ka giikore. Yes. Ing'e ni party mondo mi odongi. Nitie gimoro Raila Amolo Odinga nowacho ni ei party ka wan gi jolony, wan gi rowere, wan gi mine, wan gi PWD, wan gi ji te nitie. Ji riwore paro te. Ng'ato ka ng'ato nitie gimokelo. En gi leo mokelo, en gi idea mokelo. Emomiyo mondo ji owinjre. An king'iyo tawacho ni ODM ni ten democratic day. Nekech SD nyalo chung to wacho gigene, to be mano hakine. Chairperson wacho gigene, mano hakine. To gibede mesa achiel. Dong ni neno Sifuna ko bedo gi Ruto e mesa kacha. Koso no kineno. Dong ni neno Gladys Nyawanga ko bedo gi Ruto e mesa kacha. To ing'eni gini en gima kik wakel mchanganyiko. Nekech gima weke koro dwa timo en koro kelo mchanganyiko mana Raila Odagicha. Mchanganyiko tiende ni odwa kiko wach ODM ni mondo ng'e ni nitie jochumbu, jo brokers to gi jo ODM yie. ODM en ODM. Japiny mantiere Siaya, Migori, Awendo, Mombasa kure. Ging'eyo ni ODM en achiel. Wawacho ga ni jokanyanam odwa en ot achiel. To kuma yie gi weke, owacho ni wadhi winjore. Sam wadhi winjore higa manyien kakor wadhi e yiero. Kodong' higa achiel to yiero. To winjruok no biro niya. Ere ng'ama king'iyo ei ODM nyalo ting'o bendera madhi lok kura kao mayo Ruto kona en ng'a? Dobed Badi, dobed Wanga, dobed Joe, dobed Oparanya, kona ka nitie. Sama wantie makoro waywak ni onge. To wan gi geno ni kwachako sani wanyalo ikore ne 2032. Emomiyo wacho ni yo mar Ruto mondo donj go 2027 okalo ei Orange House tir. To joma nie yoni gin jo ODM kaluwe. Mondo mi wachop 2032 nyaka waduok Ruto okonywe 10 point agenda. Weke wacho ni wan gi 10 point agenda. Ayie gondi mane social architecture mar ODM. Weche mibadhi migeng'o, devolution, rowere tich, timo kama mane gimwa wacho. To weche gi sirikal ema nyaka tim. Gin gi pesa ma gibiro timogo. Wini nyo wuone nga. An kipenja Wini ne wuoyo ne jodito madongo mani ODM maparo ni kombe magin tiere go jorowere matino ok nyal kao. Magi joma no wuoyo negi. To nyiso gi ni wambe wan ka. Waikore kombe gi. Wambe nyakata gima ne babu wacho. Wuoyo ne joma tindo. Nikech party ka party iloso mondo rom sirikal. Ng'ama wacho ni ODM wuok e sirikal, ibiro wuok ne to joko donjo. Ubiro wuok ni to kel jomoko. Nyaka wabede sirikal ka kuma Matunga gini nitie. Nyaka wabedi. Jomatindo go yie gibede sirikal. Ananeno ka jomatindo yie. Okay. Ne Bati. Samoro ka winjo okang'o ni ng'ama wiye bith. Tapenjra ni donjo sirikal ni iwega wiyi kidonjo Ramogi koso ibiro kode.
nikech mokwongo ineno kinya bede TV ka mi wach ni ODM onge capacity mar bedo president kare momiyo kon ja ODM ma ingini jakanu no biro nyocha no kango no se resign ang'isi niya ma ne jakanu ne en ja yes winjo kama tunga wacho ni akia ni en gi membership mar ODM mar life member. Okay. An nachung' Embakasi West na yudo 36,000 votes gi chama mar ODM. ODM no mondi chungo nyaka ibed life member. Okay. Emomiyo en life member. But yadwa ni ang'isi kama sani onge chama maduong' Kenya mzima kaka ODM. UDA ema ji ng'enye to jo Mulima Kenya no dar chon. Koro UDA be kawa pimo gi ni koro kawa biro negotiate kodgi. Gibiro kaka party moro matin ma Rift Valley ka. Ema ng'isi ni nitie problem mawanago. Nitie jodonga ich. Magi no se nyiew gi Nyalodia. Gidwa ni wa support William maonge pokok bedo piny ma wapang weche. Sani anybody mo bedo godo piny nyaka wabed gi presidential candidate marwa manigi capacity manigi capability ningani penjo niya ni jo nyalo ni jo ok nyalo ni mbadi nyalo ni mbadi ok nyalo yani jok mi wacho go te do jogo nigi capacity yote Millie Odhiambo nigi capacity mbadi nigi capacity wanga mabe governor wabe nigi capacity yani onge ngamonge kata Raymond Omolo kila okonga marach en mana ni tich tame mathin nikech okonjowa but en gi capacity kokele di koridwa idwa pime en gi capacity koro kinya bedo ni ibede ODM to ni okwanyal chung koro idhi negotiate nade nyaka wapang party wa nyaka wabed piny wajipanga anybody ma dwa negotiate kodwa obiro wuok kodwa ka en William Ruto wan onge problem obiro nade odonjo nade en gi jiedi mondo koro wabed piny wapangi serikal wang'ado nade magi jo mose chiemo ni omigi tich mogo chiemo mogo gik moko ni koro di wane serikal wane iye waida wadhi adhiya no we wakanyo kweli wan wi akili wani wawe okoka wabojipanga jogi wadhi tuthogi wadhi dili kodgi to wali bedo giboradi achiel wadhi jipanga ka William do bedo kodwa karango ai dong 2026 siasa podi an be no kadhi Mombasa nikech poda yuago Raila. Okay. Jok mano kaso wani koro wa celebrate Raila kata Aida emiwinjo ka ino kiwinj gik matonga wacho Aida maja od Raila pod ni dala welo pod donjo ka yuago Raila ununu busy jodonga ich giringo Mombasa ni gidhi celebrate 20 years kodi 20 years ni what is the hurry wan gi mbio mar timo ang'o kipindi gi wang'eyo ujanja gi wang'egi nikech kadi dwa pango gimoro maber ema matunga ngekonu kato kodwa neno iwacho ni omera pod wayuak kata ja Islam yuago 40 days jaluo sie wayuak 30 days to warito to wapango to waneno weche wabedo gi meeting un mukaso wani ukaso waga ng'oni ni echa party leader osemiu koro wadhi no we serikal wadhi mbele wan kode omera ne okango okubupango wakabudo pango wano we are not okubipango wakamano wadhi bedo piny whether iluongo ni wan iluongo ni wan C wan D wan jo ODM to ODM okupangwaga wane mwapingo to wabdi pango. Okay. Dr. Matunga, ano kinyero ga okango gi. Ango jodonga ich jomatindo ma okango gi weke wacho ni jomatindo ni kod dwaro moro. Ni gin benya gibede twak kama ilose wach. To jomatindo gi bende tergi wach mar ni ji nie ei serikal. Ma nyiso nango nikech twak inyalo bedo ka ji nie serikal kata ji nie oko mar serikal. Ang'o momiyo samoro jomatindo ODM ka king'iye dwani mondo gibed nigi twak ka gin oko mar serikal. But ogen jomatindo kende. Ai penjo maber ni ODM at 20 bende gin kanyakla. ODM at 20 ok ni kanyakla. Ma kata mana
wane UDA koni gima dhi chando wa mbele ka en ni to koro walos gi ng'a nikech nitiere ODM mar jo Mombasa manyo oseketo Dr. Buru e kom. Nitiere ODM mar jo Nairobi mapoko wuoyo e manyo nyiso jo Mombasa ni kweuru mos onge haraka onge anaka awinjo ka weke mantiere en mana wacho ni kweuru mos ni kweuru mos gini oklose boardroom nikech ani gima pod arito yes pod arito ni Mama Aida Odinga wachang'o mane gima pod arito nikech ireno jogi to bro kasaka emomiyo nanyisi maber ni tem chiko iti ni Winnie wachang'o to nitiere gima okang'o wacho ma ok en miriambo nikech Mbadi wuon owacho ni odwa bedo president 2032 Oparanya nosekuodhonwa kokang'o ni en bende ong'iyo 2032 Joho nyo wacho maber ni omanyo 2032 kwani ji adego kende maniti poda kwano ni yes ame me thuolo ni miyo jogi thuolo ama apenjo mondo jo nyikwara mo bedo ong'e ama lero wach nitie owacho ni en odwaro mondo obed governor kata odwaro mondo mi obed ang'o obed deputy mar Ruto ng'ama nya winjo ka wacho ni en be odwa chung en Ruth Odinga manyo wacho adhiambo manyo wacho ni en koro odwa timo ang'o odwa chung to ng'i jogo te Simbarati bende wacho ni odwaro 2032 manyiso ni ODM ni onge gi candidate e 2027 ka mano to en adiera to koro kata bedo ni jomatindo gima jomatindo dwaro ok ni mondo mi wabede e sirikal kata wabede oko mar sirikal jomatindo sani wacho nea ni gimbede ineno gine muma manye chamo cha gimbede no winjo gichame muma nikech ka party en mar Raila Amolo Odinga ere kaka iketo jomoko ni chamo muma to onge ng'at Raila Amolo Odinga moa e dalane mochamo muma to ma to party mar ng'a kendo nyo wach kanyo maler kabisa mane momiyo nyi winjo ka kore wacho kade uchiko itu maber ne wach Mombasa cha bro tore ji duoge NDC mane wadom mi joma tendo gi uwinj maber kada jo winjowa uwinj maber kikito nikech Brian kiko it ji ko wuoyo kuom Raymond Omolo ma ok nitiere level ne sani Raymond Omolo nitiere UDA kendo en otiyo ne Ruto kendo otiyo maber masani Brian be ema neno mit ma Raymond Omolo sekelo e pinywa mwalo kucho koro koko mogoni to ogoya gi bathe kata go koko mar ODM makiko luonge Raymond Omolo okay bendo apuonje kaka nyathi ma ong'eya maber ma bende ambe asepuonjo koro kanyo owe mulo nyinge moko winjo mulo to chekuru maber ni ODM ok ni kanyakla wadhi bedo gi ODM Mombasa mar NEC to kendo wadhi bedo gi ODM mar NDC mani winjo ka Winnie wacho cha to ng'iye uru ni seche ma wabro loso kuom Mama Aida Odinga ma ineno kendo ka ji oluoro kabisa nikech lweny mar Raila Amolo Odinga osegote ng'ama osebet bathe en Mama Aida Odinga ma kik ji wigi wil ma ok ochiko itgi ni to ang'o mane nyathi ma Winnie Odinga wacho mane mabro kelowa mondo mi ji ochak ng'iyo kendo ni NDC wachang'o mondo mi wan bende kaka jo UDA wabro nyiso jatelo Ruto ni to ODM mane makuri dwa loso ODM mar Brian mochomo go kaka Kalonzo koso ODM mar Okang'o ma gidonjo go dei pap koso en ODM mane nikech abro penjora ni to en ODM man tiere life member cha nikech ka en ODM man tiere life member mano to gin jok man kanye man kod e thuolo makoro masani ni kwere nyathi miluongo Brian ni kiko okikit jopiny ko wacho ni jo ODM ok nitiere e sirikal sani ODM nitiere e sirikal kendo watiyo maber gi nyaka Okang'o to mar Kalonzo ni to owe kiko itji ingeni gimoro matungo wacho ka
Chalni Brian Weke en Kalonzo. To ni winjo gimane kabane Kalonzo di opoda farm. Gimane Kalonzo wato ngamane gin go. Ngamane Kalonzo digo beni ne Edina no mane ngat weke. To gima agine matin ma nani wacho mak matungani gima mama Aida wacho. Ngini mama Aida en okenja siasa. Ten gi influence maduong kenen ja kel kwe weche matimore. Ano kabiriyo de mama Aida wacho. Nikichange ge mama Aida wacho. Na winjo mama Aida kano yuago Raila Amolo Odinga. No wacho ni mondo ji oriwre, ji obed gi kwe mondo Kenya odhi mbele. Mano e ote ma jo ODM, jodito ODM osebedo katero. Youth leader, party leader, Gen Z leader, Oburu Oginga. Osewacho pile pile ni en ong'eyo ni e yot ka nitiere kikni. To gimolemone ji owinjre mondo kwe obedi mondo wadhi mbele kanyakla. Ng'ata ma ja ODM kata Brian Weke ni owacho ni dala gi samo weni onge stima. Onge joma neno gine RAMOGITV sani Kasugunga kucho. Nikech gionge stima. To jatend sitima makoro ting'o mach en ng'a? Dong'eno Piyo Wandayi ma ja ODM. Ere gima Brian Weke nigi namba Piyo Wandayi. En gi namba Raymond Omolo. Oko kaka simu to gowacho ni waziri dala wakacha stima nolwar chungu na pol moro kanyo. To ikonya. To kobiro Ramogi mondo mi wachi ni dala gionge stima. To en ya ODM makanye. Wan jo ODM wang'iyo ni wawacho conversation mar gerowa. Wawuoyo gi jowa to jowa loso. Sama no donje sirikal ni ema koro matunda mamit mondo wacham. Wasebedo oko higni mang'eny. Anyisi bati. Onge odiochieng' ma ODM dhi dok e ndara. Ok unadong gang. Nyaka wabede sirikal. Obed sirikal Ruto, obed ng'a mane kumwadhi nikech jowa osewinjo mit sirikal. Mbadi Nyang'o teke. Okay. No wacho maber ni en kong'iyo to e sirikal ka ema jodhi yudo konyruok. William Ruto kane wache Dina to kono ji ni Junet gimi wacho ni pesa ma idwaro matimore kamano jatelo mar migawo mar pesa ema obedo kodi buti kanyo en ng'a Mbadi Teke Onyang en moting'o pesa ka koro ng'ato ema oting'o pesa ni Mbita korgi ni Suba korgi ng'ane korgi Weke to ng'ato ema oting'o stima choni Siaya. Ang'o ma mono waore e tie Ruto ka oumo maber to wacham gima wachamo to kogi 2027 to wasewinjore to wacho ni rawera no tiyo kodwa maber koro wariwre mondo sirikal ing'eni na wacho ndalo moro ka wan kane wan mana gi Mak Matungani Weke ne onge ni ne wadonje ye kacha ma Mak Matungani yo wang' modo wuok e studio ni wadonjo gi briefcase ni to wuodho lew warwako to waluoko. Sani koro Mak Matungani nyisi lew kan wasegolo te. Sani koro wamogi magin mae wardrobe pango. Koro warwako ba. Wardrobe mar sirikal. Kanya ma wantie. Wano ko bi wuok ka. Okay. Weke gima nyaka nyisi weri gi Raymond Omolo. Okay. Raymond Omolo mitugo godo no. Raymond Omolo na emorita kwe. Okay. Magara ku bende ni en moriti. To Raymond Omolo ok en ja ODM. Raymond Omolo en ja UDA. Okay. Koro sani wawach ODM. Sawa, apenji ni iparo ni Ruto dich gi ODM mobarore moloyo ODM moriwore kaka koro gik moko timore ni ne bati we aduok jogi mokuongo niki lunga nying Raymond nikech na wacho ni Raymond nyalo bedo president koro katimo makosa kore uona yani na wacho ni yani en gi capacity oja chungu president koko jal be goyo kare udeno no kojal nikech ka wacho kamano to en case ineno bati yes. Kwanza kikuinju kuwache national TV ni Raymond ja UDA. Raymond ja serikal NPS. PS okunyal bedo ja UDA. Mano be okila dier. No, ng'ata oyiene bede chama. Gima ok nyal bedo official ma chama. Ok oyiene ng'ato bede chama. Ka ine gine emomiyo idang ni e chama mang'eny. Ineno. Mokuongo mae problem wan godo bati. Kiwinjo Mak Matunga ka wuoyo ni en mage jodongo machon moko dwa winjo ma kijana mabiev ka jaduong ni party ne property mar Raila ni to jo Raila wachang'o chalo dhok moro mar Raila ma ema ne nigo. Raila ne oting'o aspirations mag jopiny. Adwa ni jogi ong'e ni party mar ODM en party mar jopiny, ok en personal property mar ng'ata. Ni ng'ane ne wacho nade ni party ni ng'eni ne en mar ng'acha. It is not a personal property.
Raila ne spirit kuomwa. Raila ne institution ma no embody gimane wadwaroga. Koro ko abinya bede national TV maduong kaka Ramogi. Ma winje Kenya msema ni tojo Raila wachango. Mana koro wabelittle ODM. ODM nigi joma nigi capacity. Ina jok ma jogi wacho te ni jogi okunyal ni gidwa chung 2032. Jogi te no kudwa chung nikech Raila ne nitie. Machanga mano wapingi. Raila Kodinga. Raila no seto 30 days ago. Emang ngisi ya 30 days is just the other day. Miwauru time wajipanga. Joma dwa chung president manigi capacity ng'eny ODM kiko pangwa. Nikoro maka matungani ja UDA. Ema dwa pangwa ODM. Ni sani jok manose yanyo Raila mogo Raila motima ngoni koro gini bisi ni waduogo. Wadonjo. One founder members. Anana life member. Ana keri nankanya. Omera. Wapimo gangoch tiang. Wangiuka kubiro. Wacheko. Ne sapodi bati. Wate pango watch ni mos mawadonji. Kata Kalonzo magekasa ni andia Kalonzo no. Kalonzo is a human being like any other. We will speak to any political party manigi the right thinking mawanago. We will deal with anybody. Kalonzo we one jo ODM. Okay. Onge jawi ni ti ODM kata ODM bi. Gigo kibedo. Jodonga iki wade ho malal. Wade bedo gimora di achiel. Kalonzo mi wacho no. O se support Raila. Raila jogi jodonga iki. Kalonzo mi wacho no. O se support Raila didek. Moro beto deputy. Moro wacha ni yawa. Ngani se tone Kenya. O se support. Kata Kalonzo budwa kaso ni ngama Raj. Ni wekeja Kalonzo. Otimo mbakosa mane. We will sit down. We will evaluate. We will check. How we will present a candidate, that is fine. How William Ruto bedwani wa bed pain, we will deal with it. Number 2, yogino uwe no kami. Na miyogi time magi uwe mos. Kwa maka matunga uwe kata kaboro. Awe uwe. Se chekonu nyubeni se execute point mari weke. Ase ana wacho point. Koki do winji. Ngani wacho ni ha. Nimbadi emakano pesa. Ingeyo. Kikingis joluni wane serikal. Tokwane gino. What when you obey the serikal mawa winje. Sani kam an brand weke dan minister mar stima. Kada maka matungani. Ino maka matungani. Gimomi aere ma ngeni kwarwa. Gimfangano ndani. Sani kata dongro oherondi. Sani mai made waketo minister for stima. Nyaka ngama wiye raj jachine kada dede gi stima nyaka dalane. Nikech ma serikal manigi capacity. Marwani itimenade. Niko ni jogi ni gochi ni wandai ngise ni onge stima. Kicheko connectivity majoka central, they are nearly at 90%. As we are barely at 50%. Accumulatively. Accumulatively. Iritango. Ogoni sime. Number 2. Mbadi. Ema allocate pesa. Mbadi. Ema chulo pending bills. Jowa majo luo, majo dalawa manigi pending bills ngeny. Kata moro nyocha udhio paka mtoka kamoro Kisumu, mo idho malo, mo luar piny. Mo commit suicide be paro mago mna joluwa taxation podinyowa pending bills podok chulwa sani eja indiko police wapanga nade ineno serikali oken story oken kipindi wadwa ni winji ni jowa ni serikali okay yes wedi story mudwa mi mang'eny gi winjo bati ni kelo waka mondo wach ODM at 20. An mane maluwore go tir nikech mamoko gi to gin mathindo gin gik mobro rucho mapiyo. In fact ka Brian wacho ni stima onge dala gi Kasgunga. An bende awuora ni to Brian mosebede sirikal osebede CDF ma bende ne mo control CDF marwa Mambeta Masuba North. Gimose mone mondo mi otim gigo an okang'eyo. Ma an dala wakucho atemo kuore stima atemo kuore stima kamora mora. Koro magi mondo mi obi okel embaka mwawacho motegno mar ODM at 20 mwang'eyo godo piny. Mago to momiyo simo kanyisi ni dwani kikela ka tikela mondo mi awuo gi jok ma bet ka ok bi were studio kaka winjo werni. Ni wan obro pango kama obro pango. Gima ne wawacho ma very clear.
any ODM obarore oken kanyakla mane penjo maduoko to bende wawacho niya 2027 ma en yiero mabiro maduong' ma wadhi yiere bende president ODM ok nigi candidate nikech kata mana Raila owuon nowacho ni odhi bedo kod Ruto nyaka 2027 ok inyal bedo gi ng'ato nyaka 2027 kaete koro ilando chieng' makoro igo kurano ni ambe kora chung president presidency en gimi chako chon ok bila koko mineno ka Brian goyogi kech magi e koko ma ODM osebedo ga beda igni 20 ema osemono gara mondo mi ochop kuma winjo chope nikech ka en wach mar siasa ten gimi pango mos kaeto ji ng'iyo strategy ok koko bila maga Brian wekegi nikech mano to ok biterowa kuma winjo wadhiye to bende ok ywago stima makore wache kiani Opiyo Wandayi kiani Mbadi kiani Raymond Omolo nikech ndiko jigo to osendiki adi stima to osekel higni gi te koro sani gima owinjo bed ni ing'iyo Yes. stima ni kata mfangano ang'eni mfangano pok idhi pok udhi manyo ombulu kuno ang'eni ubro dhi 2027 kudhi manyo ombulu but stima to nitiere kawuono magik mwamanyo gin gik mopogore wan sani wamanyo feri oda mondo ket lam oda mage gik mwamanyo to sani e thuolo masani di chiko ite gik mane okang'o wacho ni kech owuoyo kaka ja ODM meye kabisa kendo kata king'iyo malong'o king'iyo jok mosebedo gi machiegni gi Raila e thuolo makoro nyogi neno okang'o gine manyo nitiere kanyo magine maging'eyo gik manyo itimang'o iwacho onge kuma ne Raila ne dhi chiwe thuolo ni mondo mi ng'ato ochung' gi Ruto 2027 jo ODM kaka Brian wachne gidhi pangore no gini gidhi adhiya gipangre to gibi mondo giriwre gi Ruto nikech e seche ma Brian bede e national television ka Yes. ko ochako pako Kalonzo ni kiani Kalonzo support Raila Didi to pare ni bende yeno didek Kalonzo se frustrate efforts mag Raila okapani en mano mayo oringo ginene certificate mar party mokwongo mato we muna wachi kikia kuma dongen mano ringo gi certificate mokwongo ne imanyara mano ringo gi certificate kuma koro no chopo Gambi imanyara no certificate mokwongo kaito kibiro no degi mar mar ODM kibiro e thuolo manyokro Raila owinjo bedni kao telo mar presidency don Kalonzo manyo chikore watermelon emine no kasati mar Brian orwako watermelon ge kaito odhi ku emi winjo akoro seti koro Brian kelo raka ni Kalonzo ngama ber kabisa owinjo wariwo koro diagi pim Kalonzo gi Ruto but Okay. Watieko. an mani wata chiel kende udwa tieke mapema ng'eyo bati Yes. jogwenge mamoko osekonyore ndika gi ne sirikal gimomiyo wan wasebedo chini kaka oganda jokanyanam pok wabede e sirikal konyruok ma wadwaro en konyruok mar dongo Ruto nowacho ni odhi golo SGR wuok Naivasha ka nyaka Malaba karo Kisumu in kiya tich ka idonje SGR to in Kisumu Ka ODM opogore koso ka ODM mano wadhi donjo ke sirikal titimo kendo wacho nochako mana Januari namba 2 ni wacho ne gimoro achiel feri mangane wacho cha feri mangane wacho mago dhi bedo koro weke wewa mos winjruok kono winjre to sani wane broad based government ineno jo jene weyambe wacha gimoro achiel di adwa clarify gima Matungo wacho an ok awacho ni wadhi support Kalonzo kata William gino be okorach obiya bia itebo wawuo kode William gino okorach obiya bia itebo wawuo kode mara tilo chope giko en ji luongore ji gwelore ipimo ni to tut mar pi chopo kanye Dr. Mark Matunga wacho ni be uchiko itwinjo gima joka wacho kata ng'acha wacho weke wacho ni ji koro bia kata William kata Kalonzo ni to ji ogombaka penjo maduong' ni to bende gidhi wacho magi dhok achiel gi dwol achiel kaka jo ODM mane ochung'ne gi Raila Odinga nyinge en George Batilo Mark Matunga kaachiel kod Brian Weke gi Okang'o Fred oriti masani
to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50